Pogruok e paro koro mienjo e kind ogai mar doho Martha Koome kod riwruoge jong'ad bura gi okinde ma pacho ka ewi tije mag doho. Bang' Koome golo ripot manyiso ni doho ma pacho ka biro dhi mbele gi tawo chenro maggi mabiro mana ndalo achiel kende bang' riwruoge go lando ni ok gibi dhi e tich jumani kaka yor nyiso achiel margi kaluwore gi nek mar jang'ad bura Monica Kivuti. Ka jatend obila ma pacho ka osingo jiwo arita ne doho kaluwore gi dwaro mar jong'ad burago. The judges, the magistrates, cadis, registrars, deputy registrars, judicial staff will stop providing services from the 19th day of June 2024 to the 21st day of June 2024, both days inclusive. Mana ndalo achiel kende bang' riwruoge mag jong'ad bura ma pacho ka lando chungo chenro mag doho jumani kaluwore gi tho mar Monica Kivuti, ogai mar doho Martha Koome ogwenyore e paro gi riwruogego kendo ogolo ripot manyiso ni chenro mag doho biro dhi mbele are chieng' tich adek kaka pile ka doho ma Makadara kende manonegie Monica Kivuti ema biro dong' ka olor kaluwore gi nonro madhi mbele. Koome kata kamano e ote mare ne ute fwambo oyango ni mana kaka noselandi e kinde mokalo ni tich ariyo chenro duto mag doho biro chung' ka ibiro teng chieng'no ne ywago kendo chiwo luor ne jang'ad bura Monica Kivuti manonegi e doho. Koome bende oriwo lwedo paro mar gedo mag doho manogol gi riwruogego kowacho ni onge buche ma ibiro yal e hema ka bende olero ni moko kuom buchego ibiro yal e yor mbui. Bende okwayo piny owacho mondo mi okas chenro mar chiwo omenda mar gedo mag dohogo. Koome lero ni gisebedo gi twak gi jatend obila ma pacho ka Japheth Koome mar medo jiwo arita ne jong'ad bura e doho ma pacho ka. E oboke mare ma ochiwo kawuono, jatend obila Japheth Koome ne osingo ni gibiro dhi mbele gi chiwo arita mowinjore ka bende ogoyo mos kuom nek mar jang'ad bura Monica Kivuti. Komachielo, jatend piny Kenya William Ruto bende ne ooro ote mage mag kuyo ne familia mar Kivuti ka bende ojiwo obila mondo mi orid arita mag doho ma pacho ka. E ote mare, Ruto osingo ni nek ma kamano ok bi chak timre kendo e pacho ka.